Machiegni kendo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogoyo marufuku wuothe gwenge 15 ma Transmara West kod Transmara South chakre saa 12 odhiambo kawuono nyaka ka yorno ero mar obila miyo obila thuolo mar redo arita e gwengego. Mano bang' ng'ato achiel ne onegi otieno manyoro. Mendi bende biro e kinde mar rochruok mar arita osenene e gwengego ka jonjore ma osebedo katimo monj kono bende koro omi seche 72 mar duoko bondego. Lydia Okeyo nigi ler. Arita mag gwenge ma Transmara osebedo gi chochni kuom kinde kaluwore gi monj ma kinde ka kinde. Kaka yor duoko kwe gwengego, jalupo gai mar obila Eliud Lagat kawuono timo limbe gwenge ma Transmara West kod Transmara South e kaunti ma Narok kama ogoye chenro mag wuodhe marufuku chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi e gwenge 15 ma kono. We've given a firm instructions to the commanders in this area that we are giving them between 48 and 72 hours to do arrest and to bring the situation in Angata, Baragoi and Lolgorian to a peaceable situation. We have already arrested some this morning and will continue to do so. Our teams are ready to work on this and we must bring this situation to normal. Gwenge ma Transmara South ma ogoye wuodhe marufuku ma odhiambo nyaka kogwen oting'o Oldonyorok, Siteti, Ololoma, Kona, Ratiki, Isokon, Kerinkani, Kondamet, Olkiroriti, Angata Barikoi, Kapkeres, Lologorian Town, Mashangwa, kod Sachangwan. E gweng' ma Transmara West Kardak Mankararu ema ogoye wuodhe marufuku. Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area. Safiri itaweza kuaffect kwa sababu kila mtu anafaa atoke nje, yani aende nyumbani, makazi, kujificha mpaka kesho asubuhi. So mtu hawezi kujitokesha safiri kwa sababu anahofia. Imetupata na kustuka sana vile tumeambiwa kwamba kutakuwa na curfew, na sana sana hapa kwetu biashara kwa inaanzia masaa ya jioni. Masaa ndio tunafanya kazi ya bodaboda, kazi ya taksi. Magiti Moreki ni mafamilia moro yuaga chiel kuom gi mane onegi gi jonjore otieno manyoro mano chwade gi bunde e kinde mane gi e nyasi mar sidho kondo mar somo ne nyathigi ka jomoko to ne oringo motony. Sasa hiyo imeenda tifi marisasi ikapika marisasi tu. Sasa hiyo nikaona dereva imepika kichwa hivi, kurudi kuangalia dereva damu tu imekuja hivi. Tukamwambia dereva akitusaidia usiwache kari, kimbia. Kumbe dereva ameumia. Sasa dereva akakimbia na nguvu ikaanza kuisha. Gisane apedha mager dhi mbele gwengego kaka yor manyo duoko ne monj mosiko timore gwengego. Monj ma oseyo ji 8 ka owito ngimagi alwora Mangata Barakoi. Ji 1,800 osedar e miechgi kuom thuolo mar ndalo 3 ka miere 253 bende osewang'. Wuodhe e gwengego bende koro nigi rochruok anyate kinde mathoth oganda dhi e sikuku. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jogo man kod tuo mar dang'ni mar paro midendo kaka bipolar mood